Koso koro jogi te girito sirikal mondo ka weche obedo matek to sirikal ema donjore monyo kaka ginyalo miyo japiny bedo gi konyruok. Koro gima wawuoro Joyce, kapo apa ni dweche moko madhi 3 kucha niche sirikal pile pile giwuok oko ni waikore wach mar El Nino, waikore, waikore wach wabiro keto pesa mondo kik jo Kenya hinyre. Koro gima kendo watemo wuoro gima duong' kendo jatelo maduong' ma Kenya nyicha owuok oko wacho ni ai ni gini kare Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye ng'ama duong' ni gima nyicha waparo cha koro onge. Ing'e ni koro mano kaka jatelo wan wapenjo to koro jatelo ni ka nyicha owacho kama en Nyasaye, koro sani to no nitie ma kaka iwacho midhiero nitie, ji hinyore kabisa, pi ywe ji, ji inego kamano kamano kato kendo koro mawach matek ka ni koro sirikal monego bed ni kanyo japiny koro kendo oruko oruko ni aa wan waonge pesa, koro japiny dwa konyruok kanye? Koro magi weche matek matiende magi sirikal mo kiwacho ni en gi kisungu wacho ni gi abandon their duty monego bed protection of the people. Koro en wach matek ahinya. Koro ywaruok amena teno gwelo wach gino no matin, ywaruok mane nitie nyoro ka jalup jatelo wacho ni onge pesa. Koro governors, king'iyo adier, governors ng'e ni gin pesa ma girito, pesa ma malo, kata sani giywaro ni sirikal pok ooro negi pesa mondo pesa gibed gi budget moro manyalo kata keto tenge for disaster management. Koro en wach matek ahinya matimore e Kenya ka mowuoro to ang'o matimore. Koro sirikal nyaka wuog oko to gima watemo kwayo jatelo maduong', jatelo maduong' en ni kosewacho gimoro, koro ji kaka ji timre tamogi, onego bed ni odhi mos apisas mage moketo e kitengo mopogore opogore mamiye advice, nikech kosewacho kamano, koro ka pesa kantie nitie, koro jowacho ni gini koro pesa olal nono. Koro en wach matek ahinya. Koro wawacho ni sirikal kata nyicha gine gigo osetimore sani, koro nyaka owuog oko mondo ne kaka inyalo kony jo Kenya mondo kaka jo Kenya mohinyore e wach mar aola madhi mbele ni oyud konyruok. Erokamano, Joyce. We asoma ne ote moro kae, mano mar Ruth Nyathi Ochieng' ma bende aneno kochwalonwa ote kendo ong'isa napenji penjo moro kae. Ochwalonwa ote ma kamano kokalo e Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono. Ka ote ma kamano kinyalo mana ketnwa kanyo mar mondo mi wasome achiel kachiel. Owinj ane ni to jopiny wacho nang'o ahinya ahinya kotudore kod